Iluonga ni Pamela Koth Yoga. Analoke chiro mar Ahero. To chiro mar Ahero ni en town. To en town ok ochal kaka town. Tan ajalo ko hala mar lewni mag ready made. To wadake sewage. Sewage wadake to wawuoyo ni mondo losnwa sewage ni to gitamore to juok be wajuogo. Koro wakia ni utimwa nade. Udwa timo wanade. Wapenjore ni to jo health be nitiere Ahero ka. Koro juok wanwa wacho ni juok ok wanyal juogo. To wadake sewage. Wadake. Koro wagombo ni mondo konywa uru. Mondo mi wangi kaka wanyalo loko Ahero ka. Kecha Ahero chido. Kendo chido mang'eny. Moko kuom giwacho ne lil mar chiro no endi kod dwanyruok mare kelo tuoche mopogore opogore, pige mochung' molil kod taka malewe pi kelo picha ma ok ber kata matin, kendo kelo arufu kata ng'we mahinyo oganda. Kolo Jambo Oscar. Sani king'iyo kata wang'a yor ni eri, ng'ato ok nyal kalo. Ochwe mag yende. Koro ng'ino gine en risky ne wan. Kwanza nyaka jomadongo. De madongo. Kwerewa ok nyal kalo kaendi. Kata jomoting'o mzigo ok nyal kalo ka. Jomotimo biashara yujwa kabisa. Jokanjo ok yuechi. Kwa timo biashara wan moyuecho. Koro kwa sirikal mondo okonyo wechego eko. Tuochege inyowa kabisa. Moso pige man kagie top gi eki. Kiny koro yakani watuo. Koro government ye ikonywa. Last time nigi claim ni gichiwo 40 million ni gitiyo kama stone pitching. Onge gimoneno kaendi. Koro wayuwa kabisa. Koro ye gikonywa kabisa eri. Penjo maduong' en ni omenda ma kaunti jogo gi itero kune. Mimi naitwa Zubeda. Yani Nyamombasa. Hapa tuko pachafu sana. Tunatoa pesa, usuru twatoa. Tena wanatukaba tutoe. Na tuko pachafu tukiwaambia hata wajali. Wanachukua tu pesa. Sasa sisi tumechoka, sasa tumetulia tu hivyo. Mvua inafika paka kule, unapata rojo la tope, zimejaa kuja. Sasa tuwafanya peke yetu, wao wakikuja wanataka hela. Hawajali hapa watengeneze wao, mtaro pia ndio huu. Chafu imejaa. Wuok e chirono maduong' mar Ahero, Steve James Odhiambo.